Oi murenya koromga jiwange no mara enirio makare en mora ne pacho kai Uganda go mohero tuke magadhula banga tima mar Harambee Stars bedo kod loch machielo nyakoromga jiwange kinde mane Ryan Ogam jatugo no loyo gol ne Uganda jo Kenya ka chiel gi jotugo go tugo mani tugo e pap makasarani tugo mani tugo gi piny Morocco nyakoromga jiwange ne en tugo mane pek kata kamano Harambee Stars no keto more chunjo Kenya banga loyo team mar Morocco. Kenya nsone dhi mbele tuke makamago pani tuke no chakore dwe tarik 2 dwe no mar 8 nyakoromga jiwange gidhi nyake giko mar dwe ni omiyo kaka Ramogi TV no asingo mar ketiele koten record tuke gi nyakoromga jiwange wa miler kaka ne tugo no bedo ka bende ntiere motimore pacho kae mago mag siasa mago bende moten record masiche mag apaya mano timore pacho kae gina bende koro omiyo luoni machiegni ahinya chendo ni maro imore kaka pile okodwa mbaka la imaro timachoke na deka uchiel nono ka bende wantie live Facebook Ramogi TV ke SK Chiel gi Ramogi TV Kenya mboi mar YouTube magi thuondo eche Omondi and again Omondi it's a block and trying out something and a goal here finally from the Harambee Stars of Kenya. Jatugo Ryan Ogam omiyo Kenya gol makende ma omiyo giloche tuke gi Morocco e tugo mar CHAN Kasarani. Na bok mang'eny maka besen manatingo kaluoko nyathi besen no elweta mulware yot wanga be ok nen nikech gima nyalo dwaro mana migi onge kaka nyalo konyo onge kora kwa sirkal no ena rumba okonya pod en lit ne familia manyocha wito wedegi masira marapaya e roundabout makopti Kisumu kako machielo wan masira omedre seche 24 mokalo. We are coming from upstairs to downstairs. Okay. So it got broken because it was not built. Sigana makende kawuono warango ngima jaduong' ma jahigni 90 ma odak e Rogo kuom higni 30 e kaunti ma Migori. Machiegni nyakoromga jiwange chendo ni maro imore wantiere gi Wilson Ochuka ma en jaloko marwa nyinga Lydia Hukeyo. Team Kenya Harambee Stars ondiko historia kendo ngado tiko mar quarter final e tuke mag CHAN toklo team mar Morocco gola 1-0 e alap makasarani.